Ramogi TV, Homa Bay. Jotuo ma nigi tuo sukari e gwenge mag Siaya nigi luoro kaluwore gi nok mar yedhe ma yangore ni osebedo manok e kuonde thieth ka kuonde mamoko bende onge kod yedhe. Andrew Ndego leronwa wachni. Ngima mag oganda ma odak gi tuo sukari e gwenge mag Siaya koro medo bedo kama tek kaluwore ni yedhe mag gayo tuono nok e gwengego. James Wagude, laktar mar kauntino yango ni kuonde thieth mag kauntino onge kod yedhe mag thiedho kata gayo pek tuono, gino makelo luoro ne oganda man kod tuo sukari. So most of our patients, we spend time telling them, "Chukueni kadi ya NHIF," so that all your treatment is free. So when they come to the hospital and ask me, "Daktari, dawa zetu ziko wapi?" I really have nothing to say. And it's a problem that has been getting worse. So today they don't have any oral medications. And we need even to go beyond metformin because today we have new drugs that are treating diabetes that have been discovered. But we are yet to get them in our county. Kata kamano, Wagude yango ni kata obedo ni nitiere nok mag yedhe, tend kauntino ka okalo e migawo mar thieth ochako chenro mar rakore gi tuono e kind tuoche mamoko. Is a lot of things have changed, mostly for the better. Even here in Siaya, we've seen the number of diabetics double and triple since 2012 when I started. We used to only have one clinic where we would see 20 patients. Now we have two clinics, a clinic every week. We used to have one clinic every 2 weeks, but now we have a clinic every week where we see 40 to 60 patients. Scholastica Mwende, apisa mar migawo mar thieth pacho ka, dwaro mondo tend kaunti no wuog oko mar keto okenge ma ong'ith e neno ni yedhego oyudore mar chiwo resruok gi geno ne ogandago. Olero ni kaka sirikal medo keto okenge mar bero chenro mag thieth tuo sukari e kor gwenge ma pacho ka, owinjore tend counties bende owuog oko mar siro chenro ma kamae bero chenro mag chwalo thieth ne oganda. So the burden of diabetes in our country is high. And as our patients talked about, really a problem of out of pocket. We know this is really a great problem that is affecting actually people living with NCDs in this country. It's pointless paying for that insurance, and when you come to the hospital, you don't get that medication. And it calls upon the counties to really try and support the patients so that they can get their medication where they are. Korka kore, director mar chenro thieth ei kaunti ma Siaya, Kennedy Orenjo, osingo ni tend kaunti no timo duto e bero wach rakore gi tuo mar sukari e gwengego. This is just something that needs follow-up, eh? So that we're able to get enough drugs. So we are committal as a county that we're going to make sure that this happens. And of course, our patients do not really need to go far and wide to look for these medications if at all we can be able to provide. And we should work together to be able to reduce this and, of course, enhance the bit on care and access for diabetic services. Odiochieng tuo sukari ne ohing nyoro ka thoro mar wach ma higani ne en neno ni jotuo mag sukari duto yudo konyruok makare e yor thieth. Andrew Ondego, Ramogi TV. Mwangi e jaloch manyien.